Mene wacha adiera, mene wacha adiera. Juma riek nuoko. Ing'en mheshimiwa kani. Moko kuo mani. No. Mani bago. Ing'en mheshimiwa kani To okawacho ni duto te. Kamano. Iwinjoga. Nitie matin ma riek to nikacha, lakini gibende pachgi liw kaka mheshimiwa ni. Lakini gionge gi opportunity mar implement paro magin gogo. Shida man ka en joma nie itelo monego bed ni advice care modern advice sirkal. Iwinjoga. Joma advice sirkal, joma advice care onego bed ni miye advice mar adiera. Lakini tinde inwa ka care ni advisors. Masani ni advisors, ten ga advisors mang'eny. To bende ka joma wacho ni advisors go bende gin magibedo advised. Gibedo advised. To bende inwang kasi magichiwo advice cha. To gichiwo advice mar adiera. Gichiwo na advice mar pak gi puoch. Niker in joheri, in dhi maber, anon piny ber, watlos chik ma kama, watim kama kama. Onego bed ni advisors mag ker miye advice ma kech kata ma mit. Iwinjoga? Yes. To kisebed ker onego bed ni yangori ni idwa winjo gik moko ten to piny wacho nango. Yomiyo ahero ker Moi, dalo ker Moi. Ker Moi ne ker matiyo gi intelligence. Ker Moi ne gi intelligence madhi nyaka piny. Ma everyday kinyi ko wok to Moi ne go sim nyaki gweng. Ogo kata ni sub chief nyaki gweng. To miye first hand information. Nto ang matimre kanyo. Ang modwa tim modwa tim ka. Omino kadalo Moi nene of course nene onge freedom kaka wa enjoy kawuono lakini Moi nene nigiri ko mar timo onyalo ne tika ko ginege o manage gigi iwinjoga koro sani ana dwaro kwayo jotendwa man machiegni kod ker ker masani ni en ker ma ana aonge kod gi wach mang'eny en ng'at manyicho donjo power makata na billion kanino chung madhare en ochung party mar ker ni UDA en ker ma ana bende osebet ka sire iwinjoga wami advice wasire lakini sana nitie jomoko masani kod donjo kacha to advice magichiwo ok en advice maber sana especially kineno sani i broad based ka nitie jo ODM makoro nywandre kanyo inwa ka koro nyaneno ka gine ja od bura ma iluongo na Kaluma wacho gimoro kanyo malich ni wan sani ni wan ni ne kwagon ni sirkal moki gon kura hicha owinjo mamit to oneno more kabisa ka joma nene ogon kura to ywak tiagas baro oko ng'ama jatelo konego bed wacho gik kaina iwinjo onego bed ni ki jatelo ti wacha adiera kati ni sirkal kati ionge sirkal omiyo wan kaka joma nyayo kwe wan kaka jo Global Peace Foundation wasebed kwa nyayo kwe ma ka bed ni ber to ng'anyo ni kik timre to wabed ni wami care advice mondo o continue gi winjo Gen Z gin to giwacho nango kaneno gino chakre ker ni neno winjo wach Gen Z buneno o dissolve cabinet mare winjo to ndalo no Gen Z neno wacho ni wan waonge leaders one leaderless one koro nene tek mondo owuo kodgi mondo migi kata na lemo moro wacho na un Gen Z kaur me mondo wane kaka unyalo tiyo ai bang'e no ka broad based donjo jakom odonjo kanyo koro gin kanyo koro onego bed ka gin kacha sana gin joma oseneno lit mar ng'anyo kanene gin e opposition ging'e lit mar ng'anyo to koro ka gin kacha ji kaka wandai ni kacha onego bed ni gin makoro gikonyo ker ker kuma wadhi en ok ber onego bed